gi midhiero ma ikelo kaluwore kod lokruok chal kod lwasi. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Sikunde matiego jopuonjre tije mag lwedo midendo ni TVETS koro biro tiyo kanyakla gi sikunde matiego jopuonj midendo ni Teachers Training Institutions manitiere alwora machiegni kodgi. Esther Muria, ma en jagoro mongirore migawo mar somo korka tiegruok mag TVETS, oyango ni sumruok mar somo kod masinde biro timore e kind sikundego. Ne oloso Mombasa bang'e oyanga romo mar ndalo 4 mokelo kanyakla jotend jopuonj mag college midendo ni Kenya Teachers and Colleges Principals Association. Esechego bende jakom mar riwruok mar jopuonjgo Sol Baransa okone gidwa tiyo gi thuolono mar twak ewi lokruok masani ojuko sekta mar somo kendo mago makidek kelonigi ng'ikruok e tijegi. TVETS, so that we can be able to use the equipment that we have in our institutions together, because this equipment is meant for Kenyans. It is for all Kenyans. And because it is enough for us to be able to partner with the teachers training colleges so that the teachers are taught how to be competency using this equipment. Now we are also waiting for the circular for the rollout on the lower grade for diploma and secondary teaching education at C plane and C plus in 2 teaching subjects. You know, for a teacher, you must have the mastery of content in a subject area where you specialize. So it's very important that you have a higher grade in that subject that you want to teach. Wadhi nyime ni jopiny e gweng' Malala e kar chung'od bura ma Homa Bay Town